ng'anyo ni oyiengo Kenya kata oyiengo sirikal. Ng'anyo ma iwacho ma osebed kitayo gi josiasa. Inyalo chik ng'ato ting'ise ni dhi uru mondo uwuo mondo winjru mondo ma orum. To king'iyo kit ng'anyo gi ndalo mana wuon aseneno ng'anyo, samoro in bende iseneno mang'eny moingo ma waseneno. En ni iyudo ka jatend piny deko kapok ogolo dhoge kata kapok ogolo duonde mowacho ni wayie mondo walosi. Iyudo ka ng'anyo dhi jumbe 2 jumbe 3 pok jatend piny owuo wacho ni timuru atima gik muhero go agolo jotend arita biro timore nade, biro rakore kodu. To ma ng'anyo timore odiochieng' achiel mapek. To jatend piny kapok ng'anyo machielo mar juma manyien obiro, to jatend piny osewacho ni ayie mondo miyo wabed piny mondo walosi. Ma en ng'anyo maonge jatende, ma ok inyal luongo ni ikiani ng'ama chane to ng'ama ok chane. En ng'anyo mobiro e lony manyasani ma bende inyiso ji ni wan koro wadwa weyo timo gima kama. To ji wegi timo gik machal kamago e mbui. Ng'anyo masani obiro gi line moro ma koro yiengo jotelo mar piny kata telo mar piny Kenya gi Kenya mangima. Buka akiani wache iwinjo. Yes. Nitie gimiluongo gi kisungu gi dho wagunda ni social mobilization. Yes. Ji mobilize each other through the internet. Mana kaka sani wagara ambi ma ji okro. Buka ne tiende to tidwa no tim ne operation. Roonge gremo kiketo kanyo. Tikete gide to ng'ato kono buko siepa ahinya karemba donjo to gine. Koridwa wani onge jatende gimoro moro nyaka bed gi what is being pursued to kod ng'yo matimo gino. So watch more work around finance bill. So finance bill ni tieko right kai to kuro ji mobilize. Kai ji chak yor wide waro mure dondara. Mano ok ni onge jatende wan gi view ma jatende there must be ng'ane apana. So en bende kako timo kaka biro ineno kako donjo koliedo be kako kuega. To jatelo miluongo ni William Samoei Ruto. King'iye. Yes. To adwa mi two things. Monego bed ni king'iyo tiko jaduong' ne nigi rieko moro modwa pogore. Last year baba no chwako piny, ochwako ng'anyo olova. Mama ninge ulando kamilande makawuno ne ni kure. Donge sani ginusiepe giloso. To no kotimore. Well, this step by step. Please, angeni ko makanyo kore dwa gini. No kotimore. Eno wuno beto ng'eto ng'iyo ni gini. Yes. What is the solution? Jomoko kone rakri ke ng'ano go hivi kwa hivi. Yes. To kona pana. Walu yorni. Mar jogi be kaka nyo spontaneous. Yes. Through the internet. Jatelo mariek bende wacho na bende adwa dhi through the internet quickly. Ado konjo thurwa. Awinjo ken wabiro loso. Wabiro timang'o? Underline the word wabiro loso. Gima jogi bende wacho. No wadwaro tich, wadwaro ang'o. To president kono oyo finance bill to wakalo kwasekalo to wabiro loso. Gima buka gima usiepa ne wacho jo Communist Party. Joma wadwaro mohero free things. President mana ne wareject Kenya ka president ok tax ji. President kelo mna pache kako dwa tax ji. Joma tax gi gin wabunge. To katiba ma wan manigo ineno eromoni wayo ni kelo wacho ni gigi kawo titere bunge to bunge ka matters bedo decided gi majority. Koro kidwaro lokruok titimo gimiluongo ni lobbying. Bwana gini ndi wa lobby wadwa no lwar piny mato wadwa no kal ma wadwa no lor mago luro oko mar wakuru iye maber to ka ng'ato obiro no wadwa weto finance bill oko mano to waonge Kenya the government cannot spend wabiro roro wrong signals to the gine makata tije miwinjo wacho biro bedo scattered emomiyo nitie kaka samoro ginyalo wacho finance bill to president kuna wabiro bet piny kaka brothers father son owners of the country wabiro bedo koru kaka uneweg piny tawanyiso mae paro mane wango to mamwatemo to buka ge osipane to gene gaden ke gidwaro communism kama ipogo gik moko nono to tijo nyokti karasi akucho mano watu mawadage okay, dawe